Machiegni kendo Ramogi TV yango higni 3 tok no chake tarik 29 dwe mar 11 higa 2021. Nyaka sani okenge osego mathoth kendo mich mathoth bende Ramogi oseyudo kaluwore gi tich makare ma jofwambo magwa timo mar keto ne joneno magwa chenro makare. Kama e kaka gigoyo okang' mar tijgino. Wangi softwares mko kae manyalo ng'ado weche ma biro kachiel achiel moko wakene oganda mbui. The moment ma story number 1 onego bed 1 minute tiwe run for like 3 minutes, then already osekawo time mar story, okawo time mar sports. Kopo ni chopo to kindike maybe simu kisendike wi nikachopo main paragraph 1 2 3 makichopo tena chako typing. Jonjore no omonjo kanisa kendo kwalo mwandu kageturo pigo. Jomoko bowacho jonjore no monjo kanisa kendo gituro dhot magidonjo. Dhot winjore ni ji mathoth. Ahinya jogenya jolego gini botiyo gi pigo no to kawang'iyo to okwadwa ni wawe ng'ato chien ma ng'ato bo bedo ka penjore to mana ng'oma giwacho ing'eni sigano osedhi molal negi to kata kamano kiwacho dhot to winjore mapiyo piyo to sigana dhi nyime. Nitiere sigana moko makitimogi tiyudo ka en moro machiek ong'ade mana machiek ma jasomo kata ka en George Bati kata Lydia Okeyo ka kosesome tiketo picha tuga achiel kachiel ten picha ma samoro kubora ahinya to rumo gi kanyo. Seche moko be nitie moro maniluongo ni straight cut kata straight ups. To nitie moro mabe waluongo ni nuts up. Matene jasomo chako somo to kapok otieko some to picha chako neno. Koro wachako neno gik mosomo ka wachako neno ka samoro ji ne wuotho mosore kapok gichako wuoyo. Kotieko wuoyo to joka wuoyo. En higni 3 nyaka ne chak Ramogi TV. Jopiny oseyudo puonjruok